mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyingeni nochakore nade to jopiny wacho sigande e yo mane? Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Mana kamano nyakwaramogi, arwaki kendo ni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Mana kapod wanyonore e kaunti ma Kisumu, kalapaplawa golowa e gweng' ma Kisian kendo fuyo mapi kodwa e gweng' ma Rata mayudore e sub kaunti ma Seme. Ang'o manyalo miyo chak gweng' ni Rata? We wawinj anena mokwongo paro mopogore kaka jogweng' lieko e wi nonro motenore kod nying mar gweng' ma Rata. Gima miyo iluonge ni Rata, an kadongo ayudo Rata ka, kane nitie yien moro maduong', bao moro ne nitie maduong' ka. Ne oneno gi kamoro amora, kata kane in kondik to ninene. Koro ne baono ne chalo gimoro kaka rata. Yaani bao cha, baono ni kane iwuok kata Kombewa tinyalo neno baono. Koro emomiyo niluongo ka ni Rata. Ne nitie liel moro maduong' kabisa e Rata ka. Lielno ne iluonge ni Rata. Emomiyo nyinge nowuok kaka Rata. Kaka history mwasewinjo, history mwasewinjo, yien moro ne nitie maduong' mane oneno mabor. Koro en ema nochalo kaka otayo ng'ato kabiro kamoro. Koro ne en Rata. Koro gi dhok mopogore opogore koro ji oluonge ni Rata. Rata wapani nochake nikech kaluwore kaka ji nodich gi wach korka ohala mek uso gwen gi gosere osere gi omiyo nobandika nying mar ka ni Rata. Bang' winjo paro mopogore ma jodak oselieko kotenore kod nonro mar nying mar gweng' ma Rata, we koro wawinj anena adieri kata thor wach motenore kod kuku mar nonro mar nying mar Rata kaka ne gweng'no ochakore kendo gimomiyo nochake ni Rata. Rata kaka ung'eye, kaka unene geographically, en e wi pith. To Rata manie wi pith ni en kama nene nitie kor maduong'. Kor mane a Uyoma to chopo Kombewa, koro we kor madhi Kisumo ma bang'e ne wasungu payo kaka ndara, to biro e kor madhi Maseno. Mano nikech Maseno eka ne ema ne wasungu bire moloso kaka mission center. Koro joma ng'eny ne mission center ogero sikul ma mokwongo niluongo ni Maseno Jean School. To Maseno Jean School bang'e no promote mobedo Maseno School ma sani is a national school. Koro joma ng'eny mane a e pinje Luo koni, anyalo wacho maber ni Sakwa, Asembo, Uyoma, kata mana Gem mamwalo koni gi Imbo. Kane dhi somo Maseno kata kane dhi lemo Maseno, to ne giwuotho ga gi gimiluongo ni sign, ma wasungu luongo ni sign. Giwuotho gi gimiwacho ni ranyisi. Ranyisi ne gimoro moloyo kaka yien mochung' e got. Kaka Rata en got, ne nitie yien moro mane king'i kidwa dhi Maseno to kia e pinje mamwalo gi, to en miluwe kirieyo Maseno. Koro en ema notayo ji, koro niluonge ni Rata. Ema kae to joluo ma ndaloni ma dhogi biro e Kisungu noloke ni Rata. Ne nitie ruoth maniluongo ni Wadegu. Wadegu no dalane ne nie bwo got kacha kamiluongo ni Nyamor. Bas, koro kane osebedo ruoth, bang'e ema ruoth manoluwo bang' Wadegu niluongo ni Outa. Emomiyo iluongo Rata ni Rata Kouta. Nyakwaramogi mana kaka isewinjo nonro mar Rata ne nitiere yien moro mabor mane tayo ji ka gidhi kuonde mopogore ahinya to yo gwenge ma Maseno. We koro wawinj anena ni Rata kata gweng' mar Rata humbe landore kod wach kata tim mane. Rata gima humbe ng'erego kaka gweng' mokwongo en kama ne wasungu odonje kabiro Seme ka. To ok mano kende, noa e gweng' miluongo ni Kakelo. Ma en Kakelo. To Kakelo ka e Seme ka, ne en gund ruodhi. Ma wanyalo kwano ruodhi 10. Gin jogo mohero pur kendo joma ohero rwako welo, nikech wan gi joma iluongo ni jodak ka mang'eny, to kane gisebiro kata irwakogi arwaka, koro gibedo abeda, onge ni kwedo gin gi jakomoro. Koro pur to girwako welo. Kendo Rata ka ong'ere ahinya Seme ka ni nitie chiemo mang'eny, rabolo, oduma, moloyo to rabolo. Rata gi pacha apani ong'ere ahinya mokwongo nikech His Excellency Governor marwa en msomi mong'ere piny mangima, to gi tije mosebedo kotiyo ne Kenya. Aparo ni mano achiel kuom gik momiyo humb Rata nitiere. En wuod lo ma Rata kae. Koro nyinge kaduong' to nyaka penj gimoaye be mokwongo. To gin dongruoge mage ma jogweng' ma Rata kwano nyaka ne gweng' ma Rata chakre higa machon nyaka sani? Mokwongo, nikech yore tinde beyo, chon ne yore richo kabisa. Omiyo tinde joma nyalo biro Rata ka ng'eny. Mar ariyo, nikech thoth mar ji be osedhi nyime. Omiyo chiro mineno Rata kani, kane ochake 1950s. To father na mane okwongo chake kane ogero hotel kanyo, hotel moro matin ma ji madhe chae. Ae bang'e ogero duka. Mano duka nogero ka wanie high school in the early 60s. Koro hotel gi duka no ema osenyuolo chiro mangima. Wan gi telo ma inyuoli anyuola, to kidwa bet jatelo to nyuoligo. Machielo, joma nonyuolgi okelo dongruok mag kanise. Ratawa kae osiptal sani koro nogernwa ma mine koro dwa nyuol adhes. Omiyo wago erokamano kuom maendeleo mwaneno Rata ka. En dongruok, wacho ni en dongruok maduong' kabisa mantie iye ka. Wan gi kijandewa mang'eny ma be ondiki kod gavana manyiso ni jowa duto mane nitie dala ka machalo kaka kijande bende ni oko sani endi. Mano be okonyowa nikech maundu koro odok piny, nikech jowa mane waparo nyalo timo maundu go eko, gavana osekawo modhi ondiko kuno ero kendo koro yudo maggi. Dongruok mang'eny to ok wane ahinya, en mana kaluwore gi jo timo ohala kaka wan gi guest house maduong' kae gi mano ohala, lakini gima wanyalo wacho ni sirikal osetimo maduong' ahinya ok wane ahinya. To bende bang' kwano dongruok 1, 2, 3 kaka jorata ma bende onyuolo jotelo mopogore opogore ma gin kaka gin, mano nyadhi margi, rem mane ma pod gin godo kaka gweng' ma Rata? Rem wan go chiro ok wane ka pod ber ahinya, gi chiro ne maneno ka ni chien ahinya, gi gedo mondo pod oendelea ka Nyasaye nyalo yie mondo gedo dhi mbele. Yore inyalo loso, tiyudo ni kaka ma koth ochwe to yorego kethre, kendo kawo kinde mang'eny kapok ochako losgi. Tiyudo ni sirikal maduong' nigi migawo moro ni Kenya Rural Roads Authority. Kenya Rural Roads Authority ok ane ka timo tich maber ahinya. Kenya Urban Roads Authority to timo gimoro e urban area. To Kenya Rural ni to ok ane ka timo gima ber ahinya. Ma ka de ber to de sirikal maduong' ofunjo Kenya Rural Road to pesa ma giyudogo omi county mondo oritgo yore. Mana kamano nyakwara Ramogi kanyo mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani kiwinjo ka ng'ato pakore ni owuod Rata, onya Rata, ochi Rata, odhi limbe Rata, ting'eyo kaka nyingno ne obiro. Omiyo med kete mana e wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema biro medo miyi lony mar ng'eyo nonro mag gwenge mopogore kaka nyingegi nobiro kendo kaka ne gichakore. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo kata kier inyalo luonga ni Nyaboma.